nikech gumang'eyo ni utafiti wacho ni the broad-based government will win the election if elections are held today. Ng'eny kaka opinion wacho kawuono makiny to wakia. Ginyalo broad-based they win but the very slight margin. Koro ng'at mabiro miluongo ni third force machal mar Orengo-Sifuna Grikelo chande kan force miluongo na rerun. Nyoro nantiere kod janon siasa moro to wacho ni gima timore ni bende nyalo bedo ni en gima timore makare nikech sani wang'eyo ni nitiere akena wach ni gin joluo nikech sani kineno kweth mano malinda wananchi nitiere joluo moko manitiere kuro to nitiere mago ma jo broad based bende matine ni wan kaka joluo bende sa usechopo mar mondo mi waket double bet mar mondo mi ka jolinda wananchi gi odoyo to wan joluo pod wantiere kuro wan ka sirikal ka bende podi ka wantiere kuro to podi wanyalo mana donjo double bet ber problem man double bet yuto bedo ga matin kwa hiyo the negotiation okene ka wacho no buru giri odhi negotiate wacho no negotiate for 50% to waketo double bet to joka bende o force bakoro ruto koyudo absolute win a first round that means the koro cover the second round to gibiro negotiate no mondo wa support nyaka wa negotiate for another percentage jolinda mwananchi kande but ngene jolinda mwananchi about leaders to get thin nikech en buru ke me side maro DM ni the real DM me 50% or whatever me to do pogo nyaka Mombasa mar Johoja do bedo maintain mar Oparanya do bedo maintain mar ngano bedo maintain but kapo ni ndamo na inchi bo negotiate gibe gido 7 cabinet secretary no gita ngino secretary Babu Sifuna Orengo Karoli and a few others gita ginya donjo so it is being selfish. You can negotiate. Yes, they are doing a very good negotiation. But you can negotiate. Problem. Come here, Martin Serikal. I don't know Pogo ni Jomangay, and then Jomangay. Nakopogu Mombasa, Nakopogu Tukana, Nakopogu Kuri. To lakini Uhuru Kenyatta to Kemeo. To and then go the job Usi Penemoku Magi Betigaria Day, Magi Betugo Neka or Matanga much. It is very easy for him. Same to Gajagua, Bende, Canimeo, to Pogon Keche and Kodusi Penemokan. Lakini Kimera ila Martin. To do pogo everybody kecho ngijo mang'eny mane ma dhi affect kendo ODM ni kapo ni bro mi gi Martin to jo mang'eny dwaro lakini la mwananchi kapo ni gi force areran to komigi to gin gi thin the young people around them are many years I don't agree I don't refuse but in terms of leadership to gin gi senator chiel senator and what have you kapo ko dhi yeyo moro madundo mano yeyo mar Sario ye mar mondo mi wadhira Tom Duku ka entiere gwengo mago mag Voi Nduku agono ni bende iluo twak to mana penjo ma bende apenji kacha ni to bende nyaka sani ODM